Walter Nyambaga e sigana mar Gin Kanye. Wantiere kod lipot mar Priska Misachi. Ne en ng'ama chal nadi? Walter Nyambaga miyowa sigana. Mano koro ibudho godong' war gi Joseph e Brikale, wuod mon mabeyo. Priska Auma Misachi en nying ma ok wendo kuom jodak ma Kisumu kaluwore kod tije e kauntino to kod kaka ne otayo boma ma Kisumu. Misachi ne onyuol kure to ne osomo kanye? Luya ne ema nachako some nyaka klas aboro. Koro nasomo e skul moro mar nyiri miluongo ni Ngara. Kaeto naweyo e form 2 to bas adhi e Secretarial College, Kianda College. Kianda College nabete for 2 years mawuok ka an stenographer. Stenographer en ng'ama pod nyalo goyo words 35 to nyalo ndiko shorthand 80. Bang' yudo tiegruok manimba, Priska ma e kindeno ne pod nyako ma pod tin, ne oyudo tich kendo chako iko ngimane mabiro. Natiyo gi Provincial Planning Office, atiyo kodgi for 2 years kaeto adhi e Kenya Commercial Bank. Kenya Commercial Bank bende atiye 2 years. Ae ne nitie project moro ni Hydromet Survey, ne nitiere Minister of Works, bende atiye for 1 years. Noyudo thuolo mar medore kendo yaro rak mare kod kambi mar osusu mar ndawa BAT. BAT koro na join kaka secretary ma pod puonjore tich. Abet kanyo for 1 year to giduoka training. Kane giduoka training to koro awuok ka koro an secretary matiyo kanyo for 15 years. 15 years mane atiyo gi BAT go, natiyo ka antie Kisumo. To ere kaka ne odonjo e siasa? To gin ang'o mane ochore e siasa? Koro jomoko nitie mane nie municipality ne gin employees. Osiko biro ga lima kanyo to ni mama in wadwa ni idhi e siasa, wadwa ni idhi e siasa. Koro abende kaka ng'ama nodongo e od jasiasa, nabedo influenced. Ma 83 nadonjo e siasa. Nadonjo ka achung' stadium. Stadium ward ne en stadium ward kende e bwo Kisumu municipality. Ka nachung' nayudo ombulu ma nabedo councillor. Bang' yudo kom Alensi, nobedo kod lek mar dwaro meya mar boma Kisumu. Kata kamano, noyombe telo mokwongo to ne ok owito geno. Jago manobet meya niluongo ni Dere Omolo to noyomba gi kura achiel. Koro abet mabet abeta ka koro atiyo atiya kaka councillor. Nabedo e committee mar planning kaka jakom ma watieko term no kendo achako ayudo the second term. Kaluwore ni KANU ne ni kod teko, en kaka jakanyo mar LDP noneno mudho. Multi-party koro kodonjo to an koro ne pod adong' e KANU to ji nodhi e Ford Kenya. Mane otama capture seat na ma, ma Kaloleni no, ma stadium no. Koro abet kaeto aparo ni sama koro jowadwa te odhi e NDP ni koro abende adhi kuro. Ka nadhi kuro to nachako capture kom mar stadium no. Higa 97. Biro mar loch gwenge ne oyawne thuolo mar chopo bedo meya mar boma kaka ne chunye geto. Koro counties kanyi wadhiye kasebedo meya higni 4. Mana achako bedo meya 2004 to 2007. An owuon kuom pacha to ne paro miya natiyo maber. To jopiny mane neno koro pok to duoko na wach ni natiyo marach. Joma puoyo ni natiyo maber ema aseromo gago. To agombo narome gi joma bende ne tich na ok ber negi to pok ayudogi. Ochamo nyadhi kuom siro miyo bang' ng'awo budene mag siasa. Maparo ni be an e jasiasa mokwongo hand over position ne ne ng'at ma bende dhi contest ma konyo campaign mobet ma en mama miluongo ni Mama Dadi mochung' ne Kaloleni Shaur Moyo. Ka koro noriw gi noriw ward 3, noriw Kaloleni, noriw Kibuye to kod stadium. Kata kamano, Priska paro malong'o kaka tich kod dhano ma lwete oliero kochomo piny tek nimar ywaruok nyaka bedie matin. E county assembly kane wadhi higa mokwongo ma wabedo gi Speaker Ann Adul ne an e committee mar planning abete. Ae akia ni natimo ne jowadwa ang'o manogola committee nago te. Koro wachako gimoro kendo ni pioneers, ma pioneer no koro noluoko kata ich lit mane an go gi ich wang' mane an go gi jowadwa go norumo. Koro wawuotho kaka oganda achiel e bwo pioneer no. Miyowa kaka ne oyombe yiero to kod riekni mag manyo telo kuom oganda. An gima na athoro wacho ne ji ne awacho ni in kod an to koro in emineno ni mama ni amiyo ombulu. To gima ang'eyo ni kuom siasa tem mondo ibed kor jopiny molo bedo ng'at achiel mawuotho kende. Ka in ng'at gi tiyudo ka tich yot, an naneno ka tich yot nikech ne an ng'at ji. To ere pogruok mantiere kod siasa masani? Siasa machon ne en siasa mi convince ji tiwacho negi gima idhi timo negi to ging'iyo ka bende chal gi gik miwachogo didhi tim to giteri. To siasa masani to pesa okawo percentage maduong' moloyo gima ng'ato dhi timo ne ji. Jatelono chamo nyadhi kuom dongruok manoweyo e boma ma Kisumu. Ne nitiere mtoka achiel kende ma an ema nakwongo kelo Prado e Kisumu Municipality. Kisumu Municipality ne onge kod tinga mane nyalo loso yore kaka wan gi Aban kod Peri Aban ne onge. Kane adhi e board kod engineer na maniluongo ni Airo, Airo ne en ja South Nyasa koni, to ne wa defend proposal marwa mane ministry oyienwa mwanyiewo tinga maloso ndara. Jatelo lero ni masira mar mach nomiyo gimanyo geche mag nego mach e bomano. Ne waonge gi firefighting vehicles. Ne omiya moro matin mar Land Rover but nokonyo ndalono nikech ne onyalo ringo moter moneg mach kamoro kane masira nitie mar mach. Auma wacho ni tend mine ber mak mana ni nyaka migi sir moromo. Josiasa ok parre to aparo apara ni ndalo moko jomoko nobedie manopar. Nikech kata mama Grace Onyango nyocha opar mana nyochani ma wachake hall mantiere no. Obedo kaka jatelo mobiro. Koro sani aneno ka mine mang'eny ka map ma kata, kata gavana ma Homa Bay timo maber to en ng'ama mama. To gin midhiero mage mane okale e kinde mane en jatelo, meya to kod jatend Koma Lindsay. Kaka mine mathoth ji ohero mana yanyo nochodo roro, malaya, to kiyudo to pok naneno ng'ama okawo kitamba ni ywe godo ayany nomoko kuome. Gin gik miwacho awacha to kadho e yamo kamano. Omiyo an to ne nabedo jachir ne ayany ok tim gi ng'ato gimoro. Kata mana sani kadhi mayudo kama mine nitie, takonegi ni onge ng'ama nosekwanyo handkerchief ni ywego ayany nomoko kuome. Omiyo wabed jochir, gima wadwaro wadhi for it. Kaka janyuol ne ong'eyo kaka ne orito familia mare. Sa siasa en sa siasa. Ka an oko mar siasa tabet abeta ago siasa. Nyithinda be samoro ne dhiga e rallies go eko. Bende moko ne gihero, moko be ne ok ohero. Kaka nyara maduong' to ne ok ohero siasa ahinya. To nakon ka koro en e tich mwayudo madwa miyo godo nyithindu moko gi education. Ok umiya mana support. Mana aneno ka giwinjo ma gimiya support as a family. To bende en kod osiepe mamage. Ne an gi mama miluongo ni Pamela Josi. Pamela Josi bende obedo deputy mayor. Kendo bende assembly be ochako bedo deputy speaker. Ne antie kod Isayo Nyango mane en whip to kod Nyabinda Samuel. Mago joma ne an go e siasa to kod John Olum Osumba. John Osumba Olum ni en nodwa chalo ga jalweta samoro nikech ka gimoro kata timore ma pok ang'eyo to okona ni gini ing'e ni biro timore kama to waluongo joma dwa timego to wawuoyogo. Oywago rach mar arita kwe mosekethore alwora ma Boya e sub-county ma Nyalenda. Osenegi nyaka nyathi moro ma winyo nodhi oyik Kakamega. Ne en jatich e gweng' ka. To kendo da call on the police post mantie dalawa ka ni mondo gitimie vigilant, giwuothie ga matin. Nyakwara Mogajwang', erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani.